Okay. Wang'iane machielo ka endi en wach mar udwaro CBA manyien. Mondo mi go mbaka. To CBA manyien ni go mbaka nang'o? Kama endi kende man higa mar 2017 ni mapok nuwinjorue. Mokwongo ma endi nuwinjorue nang'o wach mar dwaro CBA manyien. Ing'eni jo nowinjore gi CBA joge sirkal higa mar 2017. Mane nitiere mshahara mano gi medo ne dakteche. To higni 7 bang'e pok gi implement pesani. Makoro negi wacho ni ok ginyal implement. Makoro nowachuno gi makoro negi sirkal maduong' oyie ni bomiyo counties mondo chulwa. To gima timore en ni gini gopo mar higni 7 gidwa chule mos kidak kidam dweche higni 5. Lakini kech wadwa dogi tich nwayiewa ni chula go installment mar 5 years molo no bed ni pok ochule. Komano nwawinjore. Emani dakteche ni dwaro chule te dichiel molo kar ndalo mag dweche mang'eny go. But kech ne wan biro ka nwadwa ni wawinjore kuna ni waenji obedi jokwa nwadwa dogi tich nwayie wach mar chule no bagi ne bi. Mamano nuwinjore. Wach mar Kenyatta National Hospital gi SRC bende ne nitiere kaendi. Mano wach marach ahinya nikech SRC chalo mana union mar sirkal. Ni mar kada nikech wasewinjore gi Kenyatta, wasewinjore gi Moi Teaching Referral Hospital, wasewinjore gi KTRH, lakini SRC motimo tama. Dakteche timo ko mtie kanyo michulo chula pesa nus. Kichulo gi pesa atado michulo jomoko ka bedo exploited. To emabiro no man nyaka bed implemented, nyaka los wach no mondi. Ko wado kitich. To nuwinjore kanyo ne por gi bad ni gidola so budget mondo wagi tim. Koro at least na wan gi direction. No iso gini timo mano bang' dweche auchiel. Okay. SRC bende mano machielo nego bende ndiko wach mar CBA mar higa mar 2022. Mondo mi odonje okete do mano be nuwinjore koso kuwinjore. Kanyo no winjore. Nikech SRC ne wacho ni piny rach mok ginya medo ji mshahara. Ko iso gini akunya medo ji mshahara gi piny marach no kare chulwa gopwa. Kaso kike duok piny mshahara mar doctor interns ta. Koro winjruok ni in fact nwamiyo gik mang'eny moloyo mano wadwaro. Te mano iso gini wach mar interns to kolwe wach ni giboni winjruok. Manya katima. Ene makoko time to gima koko time to kako winjruok bedo onge. To mar wach mar Kenyatta University Teaching and Referral Hospital nonego dudwa ni embo oket koke e CBA manyien makelo mamiyo osach lakteche bede yo mo nikare machalre kuonde te. Kendo giket jomoko bende permanent and pensionable. Mano nwawinjore. Ne winjore ni gidhi timo. Emani Kenyatta University Teaching and Referral Hospital biro ndiko ji casual odiochieng' kata jumba achiel kata dweche 2 to gin hospital mobedo specialized wach mag cancer. Ko daktari biro ka en gi jathieth itimo by the time itimo diagnosis in contract proceeding. Ko yani ma dhi hinyo jotuo. Ng'ato nego bedi en gi ndike moro makara jomothiedho gi yudo volume mar thiedhno. Okay. Mar Nairobi Hospital bende nodwa no ndik ogirimiti mar winjruok. Mano nitiere winjruok. Mano ne winjore. Mano winjruok maler. Okay. Medical Training Universities mondo bende chako ndiko girimiti mar winjruok mar ng'ado pesa midero ne union kaka KMPDU. Kendo nodwaro ni clinical allowance kendo provision of medical cover bende obedi. Mano bende nitiere winjruok oso. Ingeni mano chal mana gi statutory reductions ka. Iyo ka universities national public universities no winjore call allowance mar gi 2017. To nyaka sani pok ochulgi. Koro mano wat demand mondo ochulgi. To noko winjore mano. Because Minister of Education never went biro e bodo roko biro. Okay. Kirinyaga nodwaro ni Kirinyaga oduok joma ne onego beni donje tich mane gigolo ok e tich. To Kirinyaga ne Council of Governors jatendgi ene governor ma Kirinyaga. Kanyo no winjore ko. Governor no wacho ni dhi doko gi e tich. Ema no kolano ndiki gine Secretary of Communication ne miya anjao. But no yie. Kendo ka onge dakteche be ko ndiko ko advertise talk bi ni mar ne waso ni en hostile employer, en employer ma ochajo tich omiyo gi mana contracts moko ma ok nyal konyo jopiny kata dakteche thietho talo gi mar KTRH nikech en gi mentality moro mar contract kabisa ni ma sama kaponi unigi contract yudo kama ber tiwuok piyo koro ng'ato no yie no dhi timo emani koro nyaka wang'e ne sani pod aneno ka gitimo tama kende weche mano winjore nyaka obed piny kendo chieng' moro ko luore ema to no yie. Okay. Ma kendo moko